Oimore nyakwaro mogero kamano kuom ketera Mogi TV ntie kama kare ma yudo weche manyien mabendo timre ka kod pinje maoko magi weche maomiyo pek. It is now the work of the independent police oversight, the issue of justice for excess use of force. Kithure Kindiki, Alice Wahome gin moko kuom jotend migepe mogwel ma ochopo e nyim od bura mondo radogi e dok e lemo mag telo ne migepe. He cannot both be the chair of AU and remain leader of Azimio and even leader of ODM. Tunataka kufagia hiyo nyumba bandala ya kutoka kutengeneza ingine. Moko kuom duond buche mag Azimio kero badgi ne ODM ka gidwaro ni wuog owene gi thuolo kuom tiyo gi piny owacho. Jotelo dwani mondo ochok oshuru maduong', corruption nitie, to pesa malong'o kuma pesa nitie malong'o bende ok nen. Bang' do chungo chik mar omenda mar higa mar 2023, piny owacho dhiso wiye kanye. Nyakwara Mogi jwang'ero kamano kuom ketera Mogi TV kaka pile layo matudo kenaria dek auchiel nono yudo achiel kachiel e YouTube, Facebook achiel kod X mara Mogi TV. Obedo ka ogo kodi mbake weche mopogore opogore obedo ka dhi nyime odiochieng' ma kawuono nyinga Ochieng' Emmanuel jaloko marwa en Belinda Dhiambo bed kode chakruok nyaka giko. Jatend migawo mogwel ma arita Ngiri Kithure Kindiki onyonre ni ok onyal ting'o musalaba mar ji 160 mano bilo chielo kod magina kowacho ni mano en osigo mar tendo bila manotelo bila e kinde rakore gi jong'anyo. Kindiki okawo chung' motegno ni tij jatend migawo en biro kod chike matayo chenro mag obila ma ok miyo obila chik ewi kaka onego giked kod jong'anyo kowacho ni mano en tij tendo bila. Kaka jafwambo marwa Christian Lerano komishno bende nogoyo kogno jatend migawo mogwel mar rope Alice Wahome kod Soipan Tuya mar jolweny. Lipot ma kama nyakwaro mga jwang' mana bang' kinde manokende wadhi bedo ka okeloni mondo mi iyude kukune to kod fwambo mare. Ka wadhi nyime, biro chuno piny Kenya medo olo gope kawuok e pinje ma oko mar tayo chenro ma pacho kaendi bang' do yango ni chik mar omenda mar higa mar 2023 ok owinjo dhi nyime gi tiyo e pacho ka kalure ni ne okete e tim e tok chik. Mabiro bang' oganda jo Kenya kwedo paro mar chik mar omenda mar higa mar 2024 mane geto medo usuru kama biro chuno mondo ti gi chik mar omenda mar higa mar 2022. Lydia Okeyo notwak gi moko kuom jolony molero kama okang' ma kama keto e piny Kenya kaluwore gi medruok nengo ngima. En ng'eto manyogol chieng' tich adek gi doho mar appeal bang' piny owacho nochwalo ywak mondo mi yiene chik omenda 2023 no otigo e taw chumi ma pachoka. Jong'ad bura Catherine Maminoti, Agnes Murugor kod John Mativo nowacho ni moko kuom okenge manokawo gi piny owacho mar dwaro medo osuru ewi moko kuom mwandu ok oluwore gi chike mathurka. Bende chenro mar kadho chik omendano ne ok oluwo dwaro mar chik. Jalony weche mag ochumi Abraham Ochieng' wacho ni kaluwore gi okang' manyo doho kawno biro chuno piny owacho mondo mi ohol omenda kaya pinje maoko mar yudo omenda manyalo siro budget ma piny Kenya sani ni godo. Nitie shortfalls ma government nigo in terms of revenue collection to budget pod duong'. Koro okwanyal meet expenditure ma government of project pesa mane onego gichok about 256 billion. Koro it means ni serikal nyaka dhi giboro kendo pesa mondo gi meet deficit no manitie budget kaka en. Ochieng' wacho ni biro chuno piny Kenya mondo mi oti gi chik mar omenda mag 2022. Gino mowacho ni dhi keto piny Kenya kama tek kalore ni nengo mar ngima sani oidho kendo kata mana budget mag 2022 oket kod mano ma higani. Finance Act en act ma biro amend other existing laws. Koro existing laws go ema bedo amended gi Finance Act. Koro it means ni kata ka court wacho ni ma 2023 ni obedo invalid, which means ni pod nitie amendment mano team previously kaka ma 20 gi Finance Act ma 2022. Koro mano ema dhi dong'. Bende ne watwak gi Odhiambo Ramogi ma en jalony weche mag uchumi malero ni biro chuno jatend migawo mar omenda madonje apisi mondo many riekni moko mag dino tuchi ma pesa jopiny lalgo kaka yor kungo omenda manyalo konyo tawo piny Kenya kata obedo ni piny owacho biro medo choko osuru mamoko kawo ya ir jo Kenya. Ere kaka onya winjre gi jogowi mondo omiwa ndalo ma pod ng'eny nikech okwan kama wanya chulo gope gote. Ethiopia no nyocho default, Ghana default, Zambia default. Wan bende wanya adhi e yorno
ka the situation continues. Koro ntiere winjruok moro manyako dwar kacha mar mondo default kik bede to orang kaka onya konyo ka ni jotelo dwar ni mondo ochok ushuru maduong', corruption nitie, to pesa malongo kuma pesa ni utie malongo bende ok nen. Ka wanya bedo gi multi-sector approach magiwacho no gi dialogue mo malongo mwanyis gi adier ni ukawo pesa, ukawo ushuru to utiyogo gi mondeu to ok utimgo gimonego bed ni utimo. Apani Jo-Kenya will be more than willing to pay ushuru. E twak margi ewi ng'eto mane ogol gi doho, moko kuom jood bura noseyo doho kuom donjore e chike ma od bura temo loso mar bero piny Kenya, ka giwacho ni moko kuom chikego kadhi bang' dwaro pacho ganda Jo-Kenya, ka giwacho ni okenge ma doho kawo medo mana duoko piny Kenya chien. We must be the guardians of our constitution if the judiciary fails to be the guardians of our constitution. Because parliament is the law-making body in the country. If the judiciary desires to be the lawmakers, they have the option of resigning from the judicial seats and come and run for parliamentary seats and come make laws in this house. I don't know whether it is what Honorable TJ Kajwang describes as judicial dictatorship, or it is judicial overreach, or it is people in their fantasy world imagining now they can be anything. You can be a judge, you can be a lawmaker, you can be a president. If you want to be a president, run for president. Uganda Jo-Kenya rito neno okenge ma piny owacho biro kawo mar yudo omenda matawo piny Kenya kaluwore gi budget ma higa ni, e kinde ma oganda Jo-Kenya ok orwako meto mag osuru kaluwore gi pek mar ngima. Lydia Okeyo, Ramogi TV. Ramogi ka odhi nyime en ni jatend migao mogwel mar arita Profesa Kithure Kindiki onyonore ni ok onyal ting'o msalaba mar ji ma 60 mano bilo chielo kod magina, kowacho ni mano en osigo ma tendo bila mano tendo bila kinde rakore gi jong'anyo. Kindiki ka ochung' motegno ni tij jatend migao en biro kod chike matayo chendo mag obila ma ok miyo obila chik ewi kako nego giked kod jong'anyo, kowacho ni mano en tij tendo bila. Kaka jafamo marwa Chris Owino leronwa komitino bende ogoyo kogno jatend migao mogwel mar lope Alice Wahome kod Soipan Tuya ma jolweny. Profesa Abraham Kithure Kindiki emane oyawo pap e chenro mar keto jotend migepe mogwel 22 e ratil mar ng'iyo ka bende gin kod kilo madwarore e chwalo agenda mar Kenya Kwanza mbele. I, Kithure Kindiki, do swear. Kuom thuolo mar ariyo, Kindiki ochopo e nyim komiti motelne kod spika mar od bura Moses Wetangula e bwo dweche 21 mar nyiso twang' mare ni ene mang'ute pod oromo kod jok matelo ne weche mag arita kwe ma pacho kae. Mr. Speaker, sir, I've been consulted for many organizations, including UN agencies. Kindiki ong'wano thuolo makamano mar duoko josiasa mag Azimio, rowere mag Gen Z kod riwruoge ma kedo ratich oganda mosebedo ka wacho ni lwete opong' kod remo mag ji mohewo 60 mane obila ochielo kod magina e kinde ng'anyo mag kwedo chik mar omenda kod loch mar William Ruto. Gichir maonge mbalo wang', Kindiki onyiso kweth mar Wetangula ni ne ok onyal gwetao nikech ne ok ogolo chik ne obila mondo ochiel jong'anyo kod magina, ka olero ni tend obila ema onego ting' msalaba makamano. And nobody asked the minister to resign because ministers don't instruct operations, they instruct policy. I can only resign if my policy instruction is unconstitutional or illegal. Ka opimo wach makamano kod cheno matemo nego jatend piny machon mar Amerika Donald Trump e kinde campaigns jumbe ariyo mokalo, Kindiki onyiso komitino ni jatend obila mag okwach kich mar piny Amerika emane ogwetao ma ok jatend migao mar arita kwe, gino ma omiyo bende dak ogwetao ne ketho mag obila e kinde ng'anyo. The honorable member said that the director of the Secret Service resigned, but also drew a parallel and said our IG also resigned. The minister did not resign in the US. I don't know why the Kenyan minister must resign. Jokanyo mag komitino odhi nyime kod keto Kindiki e tago maliet ewi medruok e mwandu mage gi $150 dweche 21 bang' bedo jatend migao mar arita. And when you are here for the approval hearings in 2022, after all those many years of working, your wealth was at 544 million. Now, 2 years later, your wealth now is at 694 million.
That is a whopping 150 million shillings more. Maybe you could explain to us, is this increase probably related to the office that you hold? It would be important for us to know. Kindiki olero ni medruok makamano obiro kaluwore kod gope mag kambi mare mar okil manengo e kinde mane ogwele ka jatend migawo mar arita. 2 months after I was appointed, one of the clients paid a significant amount of legal fees, which had been pending. Other than that, I do small businesses and so forth and so on. Bang Kindiki ne en thuolo ma jatend migawo mogwel mar lope Alice Wambui Wahome mar lombo jo od bura mondo odwoke kom makamano mane otelo ne kuom thuolo mar higa achiel mokalo. Chenro mar goyo kogno jotend migepe mogwel dhi nyime chieng' tich ang'wen. Profesa Abraham Kithure Kindiki, Rosalinda Soipan Tuya kod Alice Wambui Wahome dhi ng'iyo chal mar gi juma manyien ka gidhi dok e sirikal kendo bang' komiti ma otelne kod spika mar od bura Moses Masika Wetangula tieko chenro margi mar goyo kogno jotend migepe duto mogwel kendo chwalo ripot margi ne od bura. Chris Owino, Ramogi TV, Parliament Buildings, Nairobi. Duond buche molos Azimio koro dwaro mondo otim lokruok e tend riwruogno bang' ka gigwenyore paro kod ogai mar ODM Raila Amolo Odinga. Gilose log tich ma PNU Nairobi. Jotelo koni ok ochuno mondo gibedi e Azimio ka gikoni ODM ok nyal bede piny owacho to kendo ODM no bende ema omako lemo mag od bura magoyo piny owacho kogno. Walter Nyambaga lero mathoth. Unaweza kuwa kwa serikali na kwa upinzani at the same time. Haiwezekani, is untenable. Hiyo haiwezekani. Kwa hivyo vile tutatatua hiyo, utuachie hiyo sisi kwa hiyo mkutano, na tukishindwa kutatua basi sisi wengine tunaweza toka. Sio tumepandwa huko, sisi si mbegu ama mti tumepandwa. Tunaweza kutoka. Kwa hivyo tuachie serikali hiyo Azimio. Ikifika hapo tutawachia serikali hiyo Azimio waichukue. Chukue hiyo njina kama ndio iko na muhimu sana. Chal mar Azimio gesani kendo nende ka gima wayo jogore gi lak ka duond buche mamoko mag Azimio dwaro ng'udho oko ODM. Na tunataka kufagia hiyo nyumba badala ya kutoka kutengeneza ingine. Na njia ya kufagia ni kuhakikisha kama kuna mtu ambaye anataka kuwa kwa serikali aende awe kwa serikali. Na tumesema iwezekani uwe ndani ya serikali na pia uwe kiongozi wa upinzani. Hiyo haiwezekani. Jokono sebedo malit kendo jokanyo mag Azimio oramo ni nyaka tim lokruok e tend riwruogno. We will definitely make changes in the leadership of the coalition, and we're in the process of formalizing that, because he cannot both be the chair of AU and remain leader of Azimio and even leader of ODM. Magitimore bang' bura moro mar jodito Azimio nyobede kindo Odinga kod jodito go. Seche 15 bang'e jotelo wuok ka yweyo muya maliet kendo koni weche ma Odinga leronegi. Okomorogi kendo okonyong'ogi makare manyiso ni onge winjruok kaka ODM oyudore piny owacho. A solution Linda invited us for a consultation to brief us on issues we've been asking, and we were given explanations that did not satisfy us. And William cannot go by us going into government. Our going into government, or any of our constituent party going into government, is helping William remain in government for a longer period so that he can occasion more pain upon Kenyans. You are leader of a party in opposition, you are leader of a party in government, you have a new bride, uko bele, unaangalia, unaenda pande hiyo. That is not something that is tenable in our current situation. Jotelo gokoro dwaro ni mondo duond bura mar ODM wuoge riwruogno ka gikoni onge kaka chamano odonje sirikal to bende omako lemo mag od bura maketo sirikal tesre. It is totally untenable for you to be in government and then to check the same government. Even to check your own colleague. Even to vet your own colleague. I want to tell those who wish to join government that they are free to leave Azimio and join the government, but you cannot be both opposition and government at the same time. Komachielo jatend Wiper Party Kalonzo Musyoka bende omedo tielo wang' adhola ka onyiso ODM mondo wuog oko e ler kendo nyiso kama ochung'ie. For us, the position is we should not cannibalize multi-party democracy.
That was our number 2 agenda. Jakorom Gajwang' wendo ber gadek. Odiochieng' mar adek inyal siemne yo kata miye gembe mondo dhi odo. E chal mar lwasi riwruok mar Azimio, kama duond buche molos Azimio temo wacho ni wuogi kata wawuogi. Walter Nyambaga, Ramogi TV, Nairobi. Chenro mag gwelo put moyiedhi madhi gwelo commissioners manyien mag IEBC ochopo e doho. Duond bura mar National Liberal Party odonjo ni rug sasa mar Azimio doho kuom rem chwalo nying jatend Laktar Augustus Kialo Muli e aput mabiro gwelo commissioners manyien. E burano ogesea Azimio kuom chwalo nying Laktar Koki Muli ne Karan ma Senate. Doho ogolo ng'eto ni burano mipek madwarore kendo ibiro winje tarik 15 dweni mar aboro. Ka thuolo ni to chenro mar chwalo nying ja Azimio ne jatend piny ochungi. Jafwambo marwa Cleophas Oluoch nigi ler mathoth. Ywak mar duond bura mar National Liberal Party ochopo e doho kendo ng'eto ogol ka chungo Azimio kik chwal nying jal madhi bedo e aput ma owinjore oyier commissioners mag IEBC. Motelo jumane, duond bura mar National Liberal Party nyocha onyiso ichwang' margi bang' yangore ni ogai margi Dr. Augustus Muli mane oyombo e yiero mag jokanyo mag Azimio mondo obed e apudno. Ne weche olokore kendo idwa gweny mondo thuolono mi ambassador Dr. Koki Muli. Ywak margi maduong' en ni nying Augustus Muli ne okochopo ne Karan mar Senate. Giyango ni Azimio ne ochwalo nying Koki Muli kaka jal mabiro chung' e lo duond buche matindo e aputno. Ne wadhi e yiero tarik 26 Machakos kano osemiwa notices magimoro amora ne otimo kaka owinjore. Daktari Augustus Kialo Muli, ma en party leader mar National Liberal Party, ne oloyo candidate mar Wiper Democratic Movement mar Stephen Kalonzo Musyoka. Wantiere gi documents karka manyiso kaka yiero notim e yo mayanga. Koro wan gima ok wang'eyo ni to ere kaka IEBC nyalo timo yiero mami certificate kato Junet Mohamed gi Kalonzo dibet kamoro kato wacho ni koro ni yiero manutimo Machakos noendo ni ok en yiero magin gi yango. Kaluwore gi oboke mane Ramogi TV oneno, yiero ne otim e yorno mar ombulu kendo jochung' ariyo magin Augustus Muli kod Koki Muli ne nitiere. Ombulu ne ogo kendo jokanyo maromo 23 ne ogoyo ombulu. Kuomgi, Augustus Muli ne oyudo ombulu maromo 16 ka Koki Muli ne oyudo ombulu maromo 7. Oboke mar gwelo ne okete nying Augustus Muli. Azimio la umoja e oboke margi yango ni negi yiero Koki Muli nikech chwo adek noyiere lemono, kendo kaluwore gi nonro margi negi yango ni Augustus Muli ne onge gi lony madwarore mar bedo e lemono. Do winjo ng'ur mantiere kendo kete kaka achiel kuom buche monego winj mapiyo piyo. Do bende ne ogolo chik ne jogo machwalo nyinge mag jokanyo e aputno. Do ogolo chik ka chungo Azimio gi Political Parties Liaison Committee kuom chwalo nyinge ji ma ogwel maonge jokanyo mag National Liberal Party. Burano ibiro mul kendo tarik 15 dweni mar aboro. Cleophas Oluoch, Ramogi TV. Kaka achiel kuom yo ma kedo gi chudhe lope kendo medo yote chenro mag loso boke mag lo, piny owacho geto chwalo chenro mag kor gwenge mondo chiw yot ne jopiny mar yudo konyruok nyaka gi sani. Chenro no dhi chako ayanga e kar jod bura ma Seme mantiere kaunti ma Kisumu. Sharon Ong'aw nigi ler mathoth. E romo mar baraza manokelo kanyakla jogweng' kod jodito e apis mar lope kaachiel gi ruodhi kod jolupgi kotelnegi gi jalup komishona ma Seme. Jopiny nochiwo ranyisi mag pek magikale e kinde magiloso obok mag lopegi kendo somo paro e kindgi giwegi kod apisas manoyuoro e nyasino kaka ginyalo yudo chenro mag apis mag lope machiegni kodgi. Gik malande gi tek nikech land office kanyo ok inyal donjo direct. Nitie joma teri kama. Alafu koro kwa duge ground kae. Nitie surveyors moko matindo honore ground ka. Ma nitie jogweng' matiyo kodgi. Iyudo ni gin magi survey land ka to ng'ato biro mna buogi ni ng'eni mapuotha to lwenyo chakore achaka. Mapuotha to lwenyo chakore achaka. Koro ok gikony ji yo moro maler. To gima very important ni kigolo pesa onego miyi receipt. An asetimo transaction manyaka yudo title deed makata receipt ma pesa nago. To gina pesni madhi to receipt moro ma ka land manyisi ni my pesa mechul unless ni they can rocket. Dwakwa sirikal ma in charge now. Mondo offices mag sirikal madil gi weche mag lo okel machiegni gi jopiny. Ranyisi samwa bet kane. Kidwaro wach ma lo to nyaka dhi Kisumu. To en office ma serve
almost 7 sub-counties. Koro pong. Samu pong no te chudhe yudre kuro mang'eny. E twak makende gi Ramogi TV, jopiny nogano midhiero magiyudo e lweta chudhe, mago mag lope e kinde magitimo limbe e kar log tich mag apisi mag lope, mantiere chuny boma ma Kisumo. Gilero kaka kinde mathoth gilalo omenda makore lach, e seche magimanyo oboke mag lope. You don't get a receipt. Ok nyisi ni gini wholesome lien kama ena kel 20,000, kel 10,000, kuma pesa gidhia biti mangono. Ikia. E surveyors gibi ikia ni gin mag sirikal, ikia ni nikech onge kaka inyalo find out. Mondi donjo office cha bi ok yot. To be ki donjo office no be pod gin na the same people. Nikech it could be ni gin gi tudruok outside, we don't know. Sami dhino be process no kitiek sana. Inyalo wuotho office ma land kata 30 times. At long last you end up ni gino be okolosre maber. Kwayo mara mondo avoid chudhe ma hinyo jopiny. Jopiny go bende no yuago nengo ma piny owacho yando medo, ka gidwaro ni duoknegi nengo go piny, kaluwore gi midhiero magikale, kaachiel gi pek mar ngima e kinde mabende ne ginyiso morgi gi chenro mar cholo negi apis lope machiegni kodgi. Weche mag sach ne watimo gi siling 500. Sani winjo makia na 1,000. Nang'o? Ana dakwa ni mondo japiny yud protection malung'o weche mag lowo. Gikel offices mag lowo machiegni gi jopiny ma japiny ok travel long. An wagombo nokelnwa services machiegni mondo koro waneno wanyalo layas gi chief wato koni okay ni miya barua dhigo ka okonya kama. Nikech for you to get a title deed nyalo tieke kata 1 year an kata gimoro ma pod hang. Magi duto timore ka koro singo makende mochiwne jopiny gi registrar mar lowo e kaunti ma Kisumo. Eni midhiero ma jopiny osebedo ka kale mar yudo oboke magi mag lowo. Chutho to ne jodongo koro biro bedo gima wich biro wil godo. KDC nyalo miyo office mo matin. Koro gik moko kaka titles, gik moko kaka applying for search, wanyalo timo kombewa ka, then wating'ogi tero Kisumu, timo Kisumu, then iduokogi, then ubiro timo nade? Ukaw. Sharon Ong'ao, Ramogi TV. Erokamano Sharon Ong'ao kuom report machal kamano nyakwaro mga jwang' kik idhi mabor, pod wantiere kod mathoth moikoni e chenro mar Ang'ich Welo. Makelo dongruok mopogore opogore. Don't speak on our issues as women. Let us be the one to speak. Kaka gikete ratil, familia koda tijegi. Magitimo gisiso kod lony. As the woman representative of Homa Bay County, this nation is hungry and there is no question about it. Minegi ni etelo. Gijiwo kendo gikelo lony mopogore opogore. Mentorship en gimoro ma important kabisa. Mano konyo ji kendo miyo ji bet gi positive attitude. Gimiyo lony margi kanyakla kod yudo duoko ne chandruoge duto magikale. We want leaders to be fair to the nation. To emine wacho sigand miyo kamiyo ogen. Mine wacho ngeso ka ngeso kod jailieta. Tugo koro eka iye ochacho. Party. Ka gik moko medo mana fwenyore, to ngima bende medo bedo matek e boma maduong'. Gimoro amora ma Nyasaye omiyo. Okawene jachien. Yud mor e ngimani kokalo e gik matindo. Onge ka mwaluoro bwana ochiel chunye ni wakete pile wacha. Ni ane ngima Nyarkochia kod osiepene kaachiel kod joodgi. Kata let ne nyiere ya e lak chogo. Ok ginyal weyi ma ok inyiero. Alokero joma hero walo. Alokero ng'at manyisa gik moko. Nyarkochia, tich abich ka tich abich, saa 1:55 otieno. Mana e Ramogi TV. Chen tich ma season kama kinde ma onge tich tingeni koro onge pesa. Angine koro kani kano pesa ni moro chuni ni iduoge e account mari ichak golo pesa ni mani kano cha.
Erokamano kumedo kete Ramogi TV. Tenloch nange gwenge mag Suna West, kaunti wa Migori ochako timo peda ne nyithindo matimo andaswekra e boma ma Migori ka bende gichiwo siem ne jonyuola. Peda makama biro kinde ma ywak nitie. Ni kwa nyithindo mathoth uso mwandu mopogore opogore moting'o ouru bag nyaka seche monego gibed ni gintiere skul. George Juma miwa mathoth. Kwan nyithindo ma uso mwandu mopogore opogore ma oting'o gigo ma ichamo kaachiel kod mago ma ok cham kaka ouru bag osebedo ka mede mopogore opogore e kaunti ma Migori. Nyithindo gi mathoth gino bende skundego mag primar yudore e bombe kaka Migori e kind sa 10 mar midhiambo kaachiel kod sa 2 mar otieno ka gitimo ohala mar aswekra. Thothgi uso ouru bag. Penjo osebedo mathoth malo duoko gimo nyithindogi timo andaswekra nyaka sechego ma onego gibed e sikul. Iyudo ka moko jonyuol gi mogolo kendo moko yudo ni owuok to dhi uso gi ouru bag e chiro. Ouru bag ni kendo eigi iyudo ka nitie moko nyaka makoto ji. Giuso ouru bag to ging'e koti ma wach ni keto kata simbi marach. Tiyudo ka simbi no en wang' ka wang' idhi tiyudo ko onge. Koro nyithindo ma uso ouru bag dwani mondo okawne gi jukumu matek kabisa. Bedo kwago mbaka ma chien kucho nyodwa bedo mang'eny to nyoto dok chien kendo sani bwana no kodwa no duogi. Mai momi adwana wach ni onego ji oriwre matek ahinya nyal leadership mar town mondo kata ka en bura to go mondo ng'i kaka inyalo duok rate mar nyithindo ma koro pongo town gi ohala mopogore opogore mondo gidog piny. Mogo kuom oganda wacho ni moko kuom nyithindogi odak mana kod degi ma bende hikgi oniang' kendo nyithindogo ema koro kawo tich mar manyo chiemo. Iyudo ka samoro nyathi odak gi damare kako nyalo yudo yor chiemo onge. Koro koneno dayo samoro yudo mana matin to en kata morwak go kata nanga kata monyalo nyiewo kata gik midwaro e skul. Iyudo ka chune ni mondo ka odhi owaro ouru bag oyud matin kendo inyalo yudo ka moko nyiewo nyaka chiemo gidhi go de utegi. Koro iyudo ka kuonde moko gin chan. En thuolo mondo jonyuol mondo kaw nyithindo ni dhi uso gik moko kata kore ka jonyuol do kaw advantage ni nyithindo lokre mone udi tiyo. Gima chalo kamano ka yudo report machalo kamano ni jonyuol timogi ok apani jonyuol go dhi kona maber. Thoth nyithindo matimo andasuka wuok e kuonde dak manueng'o oganda nitie piny ma oting'o Ruba, Pand Pieri kaachiel kod moko e kaunti ma Migori. Iyudo ka nyithindo odonje nyaka ohala mag wuotho gi bege, moko oting'o machunga, moko tiyo tije mopogore opogore. Kikaw advantage ni ma is a slum area. Yes, it is a slum area partly. Tok dang' wayie ni koro nyithindo dhi timo gik moko oko mok beyo nikech it is a slum area. No, mano ok nyalre. Nueng'o mapiny osetudi kod kwan mamalo mag nyithindo ma indike tije e kaunti ma Migori. Kako machielo, jotend loch nanga bende koro wacho ni moko kuom nyithindo indike tije nikech jonyuolgi oserem timo tijegi. Iyudo ka parents mang'eny ok okawo responsibility magi kaka jonyuol mondo gitim gima owinjore. Janyuol kowuok gokinyi en owuok ok ong'e nyathina ne kanye. Nondo yango ni nitie familia mathoth e kaunti ma Migori ma jomadongo osewito ngimagi kendo nyithindo ema koro manyo yorego mag dak ma oting'o mano mar manyo gago. Maya suchino moko kuom nyithindo mondo koro we sikul kendo donjo tijego ma oting'o mano mag kunyo mula, kunyo kuoyo, tije mag puodho, lupo kaachiel kod mamoko. George Juma, Ramogi TV, Migori. Iten migawo mowale migawo mathieth Laktar Deborah Baraza kod nyawadgi masomo Julius Ogamba odadho gi kawuono kod komiti mochung'ne welo e od bura mamalo. Deborah nolero ni obiro tiyo kod lony manyasani kod twak gi jokanyo e tayo migawono gino manoketo e chuny jood bura. Kamano bende migosi noyudore tago maliet sama ne otemo duoko penjo wi chenro ma en godo mar bedo lai masomo mar CBC. Simfros Okinda leronwa kaka chenro madayo dhogi ne odhi. I am a wife, a mother, and has 4 lovely children. I'm also a twin. Mano Laktar Deborah Mulongo Barasa kolero nonro mare ne komiti mar od bura mamalo mochung'ne chenro mag welo. Deborah manowal mondo kaw kar jatend migawo machon Susan Akumicha bende olero ni en kod jaode gin kod mwandu ma nengone romo $455,000. Deborah bende nolero ne komiti no lony mar adiera mar higni 18 moseyudo ka otiyo e sekta mar thieth e pacho ka kod e pinje maoko. I have a vast experience in terms of policy advice, strategic direction, technical advice, and clinical practice. I have worked in the public sector as well as the private sector.
Kata obedo ni jood bura ne mor kod lony mare, thothgi ni kod to ka bende obiro nyalo tayo migawo mar thieth kaluwore kod achiedh nade matama ma ogoyo tach e migawono. What are the measures you intend to put in place should you be approved? One, to curb the theft that has been witnessed in NHIF. One of the ways is using a digital platform that will reduce the human-to-human interaction and will be able to monitor challenges. And this needs to be implemented first on a phased approach, but ultimately at a national level. So how do you intend to make sure that health is really devolved? So again, a consultative approach. I believe we need to involve the national team as well as the county government to have open dialogue and come up with interventions. Through you, Chair, I would like to address the issue of corruption by honorable member. Again, a consultative effort. The various stakeholders involved, the National Technical Working Group, the PSs and DGs, to understand, to conduct a situational analysis and see where the gaps are. Jood bura onyiso ni ogimor kod ng'ich mare duoko penjo ewi kaka ochano tayo migawono. But as I listen to you, I'm not hearing you enunciate or really bring out policy issues apart from consultation. I think the health sector suffers from real strong policies that can drive the sector so that we have all these issues, these strikes and everything else really not in place. I want to hear from you your management skill, or now you'll transit from that set mind of a straight line of thinking, and no wonder you are telling us every time consultation. Here, it is whereby the law applies. The law which is applied at KEMSA is not the same law which is applying with the doctors, enumeration and hiring. Komachielo Julius Ogamba bende ne oyudore kama tek mar temo lero chenro ma en godo e bero lai mar somo mar CBC. Where will the grade 9s be? Will they be in senior secondary or will they still be in junior secondary where there are no classes? Because there are no JSS teachers, there are no interns for that matter. The shortage that will be there then comes to 5,000. This 5,000 then we have to do a systematic check to find out whether the adjacent schools where there will be no Form 1s, the children can go and study in those particular classrooms. There are schools that are 20, 15 kilometers apart. So if you tell us that you will have some kids taken to a school neighboring where they'll be hosted, then I can tell you it's going to be very impractical. Mana kaka nyawadgi mar thieth Migos bende nolero ni obiro bago twak kod jokanyo e yudo duoko ne achiedh nade mokwako migawono. I will offer leadership and hold discussions and consultations with each and everybody who is involved in the sector. For example, with respect to not having enough classes so that the children can be in school, the year 9 children can be in school in January, is an immediate problem. So that's a problem that takes priority that we need to look at and solve. Chenro mar puodho jotend migepe mamoko pod dhi nyime. Simfroz Okinda, Ramogi TV. E gweng' ma Kapo e kaunti ma Turkana, jopuonjre osebedo kaonge kod klas mag ECD kendo kuom kinde malach gisebedo ka gitiyo kod yien moro e tayo chenro magi mag somo. Skundni mosebedo ketayo kod jopuonje manochiwore koro luoro nitie ni ok bidhi nyime yo makare bang' yienno ne lwar kendo weyogi maonge kar jot. Cynthia Onyango nigi mathoth. Ma e kaka chal en e sikun Nasar ma Kapo manitie e Kuresoi e kar chung' od bura ma Turkana ma Milambo. Japuonjni temo miyo jopuonjre peny mar giko tam mar 2 ka jopuonjre ndiko e lowo kuom koso buge kod kalam. Dweche 7 mokalo ne omenyo midhiero makama, to kata kamano onge lokruok moro amora ma osebedo e mar konyo sikundni. Watoto wetu wanahangaika kupata chakula na maji tena pia. Na blackboard, hakuna blackboard yenye tunafundishia watoto na machokas. E kinde magi duto, japuonjni mane ochiwore kendo ne ochopo e klas 2 kende lero ni midhiero maduong' en ni yien ni ne miyo jopuonjre tipo kendo koro sani lwar ne piny nyiso ni ok gibiro yudo thuolo makamano. Kaunti atusaidie darasa. Tulikuwa
Tulianza hii shule 2021. Sasa kama saa hii tuko na miaka 4 hivi. Riwruok moro mar rowere makapo oriwore kendo gero kar jot makama mondo okony jopuonjre kuom kinde ma midhiero mar yamo to pod dhi nyime. Jinsi mlivyosikia kuwa shule ambayo inapatikana karibu na Kapo iko kilomita 15 kutoka hapa hivi, ambayo iko Kasuroi. Leo imetupasa sisi tuweke darasa hapa ili ndio hiyo umbali uwe na uwepesi ya watoto kupata elimu, na lengo letu ni watoto wetu wapate elimu. En kwayo kendo lamo mar japuonj Elizabeth Lokale ni tam manyien sirikand kanti biro yudo ka oselosonegi kar jot mondo okony jopuonjregi. Cynthia Onyango, Ramogi TV. Erokamano Cynthia kuom lipodno. Riwruok mok mar piny owacho mong'ere kaka African for Sustainable Development Goals komakore gi mano mar Uraia Trust dhi nyime gi chenro mar tiegro rowere counties ma pacho ka mar miyo gibedo gi ng'eyo ewi kaka counties tayo chenro mag dongruok kod kaka giloso budget magi. Tiegruok ma kamano bende geto miyo rowere thuolo mar bedo gi lony e weche mag telo makare kod dongruok ma ginyalo tiyogo e konyo counties ma giwuokie tayo chenro mag dongruok. Jotend riwruogno wacho ni counties moko osebedo katimo makare wach nywando pach jopiny ahinya to rowere chenro mag loso budget magi. Quantity and quality of goods examination. What do you think are some of these? Where we examine budget allocation. Gia counties are boro gin counties mane owinjore ni ok otimo maber ahinya e weche mag budget. Koro watemo tiegore gi joma tindo ni to ere kaka wanyalo konyo counties wagi mondo wa create gimiluongo ni public participation, wa create lony mar jogweng, joma kaka in gi an ere konya ni mai gima sirikal onego tim, mai gima sirikal timo to mai gima sirikal osetimo kata mai gima pok sirikal otimo to mondo wang'e ni to nang'o pok gitime kama. To gimomiyo bende wang'iyo joma tindo en ni joma tindo ema namba gi sani duong' e Kenya ka king'iyo kwan mar jo Kenya kata Afrika ngima. To joma tindo gi nigi riwruok mopogore opogore gi joma tindo wetegi. Moko kuomgi riwore gi joma tindo moko e skunde, universities kata kuonde manade. Koro ginyalo influence joma tindo wetegi mondo donjie gini kae to gwengewa obed gi citizen oversight. Omiya ng'eyo ni kaka budget iloso, kaka weche dhi kodoko koka budget, kaka wanyalo loso economy marwa. I'll start by first advocating more on citizen participation and youth participation from the word go. Ten County ma Kisumu chaka yanga chenro maketo tim tiyo gi teko mar chieng' e atamalo 100 kaka achiel kuom ondamo mar goyo okang' e rito kata kungo alwora kod rito chal ma kor lwasi. Chenro no chaka yanga higa mag 2020 kendo ne igeto kode counties adek e pacho ka kamoting'o Kisumu, Nakuru kod Mombasa. Ka bende mise ma nonro mare ne geto sekta mar teko wuoth kod alwora. Chenro ni geto jodak ma yuto gini piny, sekta mar wuoth kama bende joket mwandu e sekta mar wuoth chano chwalo nyamburko, tuk-tuk, apiko kod digni matiyo gi teko chieng' e kinde ma sekta mar thieth e kinde mamoko bende geto tiyo gi teko chieng' kuonde duto mag thieth e kaunti no kaka yor duoko chien nengo teko stima ma gichulo kinde ka kinde. Kaunti ma Kisumu e kaunti mokwongo keto ayanga chenro go, ka kaunti ma Mombasa kod Nakuru geno ni nie ong'ala manyime mar yango chenro. Energy in the electricity, transport and clean cooking sectors through the rich and abundant renewable energy resources that exist within our territory. But fortunately, people are very adaptable to these things, provided they are available at a cost they can afford. Our commitment to shift towards a more low-carbon and sustainable pathways is evident in what we've been discussing this morning. The private sector, academia, and technocrats will play an important role in accelerating the realization of county goals while connecting with the needs of Kisumu residents. It's now my great honor, therefore, ladies and gentlemen, to declare this roadmap officially launched.
wishing I am here and I am not calling back, it is because I am a runner and I ran out of airtime. New on View Sasa, Jalis Lekong. Due to public command, I come to real life now. A marathoner who can run through your ribs with his humorous lines. Even when I met my wife for the first time, I ran out of words, I ran out of breath, then I ran crazy for her. Now I jump into conclusions. Enjoy these hilarious and entertaining stories of Jalis Lekong. Yani, ikitiko makuna. Exclusively on View Sasa. Thank you very much. Karibu tena, asante sana. Jawer maru Masi Joseph. Kadiher keto wenda mar ler no rin kaka skiza tin mari di star 812 star 784 hash. Parnira Mogi TV en karo jower duto. Amen. Samuel Gathimba ne oremtieke kidieny mar jogo mayudo medile piem mar reto kilomita 20 piem mano bagi okinyi makawuono e Olympics madhi nyime piny mar France e boma ma Paris. Gathimba mane oyudo thuolo mar piem kendo Olympics tok ne dong' ok e piem mag Tokyo oyango ni pap ne kier kendo dundo mar kuonde piem ne en achiel kuom gigo mane monetimo maber ka achiel kuom ohinga mano ga yudo loch kata medila en mano bende ne en ni speed mamalo ne tiyo godo e jogo mane piem mabende giketo e reto no. Kulingana na pace vile ilikuwa inainuliwa. Nikafika mahali nikahang. Nikajua kwanza nitakaa na pesa ambayo itaniweza kumaliza sababu imeinuka sana na kulingana na cause vyenye nilikuwa nahisi kwa mwili yangu. Jalup jakoma Murang'a Seals Hussein Mohamed ko duol mochung'ne adhula piny mangima FIFA kod piny owacho mar Kenya mondo yang kamati mabiro tayo chenro mag duol mar opira pacho ka FKF. Mai tok doho ne golo chik magayo tend FKF chwalo chenro moro amora e riwruogno moteo ne winjo burano tarik 7 dwe mar 10 higani. Kenya's hosting rights of the African Nations Championship CHAN and Africa Cup of Nations AFCON 2027 are in serious jeopardy as Kenya will be suspended by FIFA for not complying with directives of meeting the deadline for conducting elections. As a country, we know when the general elections are held, isn't it? That date is fixed, correct? We know when the general election will be held. Why is it so difficult to have the same thing with Football Federation and elections or with our elections when it comes to FKF? It should be the same thing. We should know that by a certain date, by a certain time, we are going to the polls and we will have new people in office. Ya koro mogiro kamano kuom bedo kode chakruok nyaka giko e chenro mar ang'ich welo mage moiko ni Galaxy seche gi saa 1 mar odhiambo kata kamano koro mo saa 3 obochako duok kende chenro mar wimore kod mathoth nyinga Ochieng Emmanuel jaloko marwa nen Belinda Adhiambo.